Bende duol mano mar NCC bende osechako timo nonro ahinya nyaka luore koda weche mag athuya ma bende nowacho to chal ka gima dhoge bende japusre nikech kata ne dwe mar 2 mar higa ni wang'e gima nowacho ne oganda mama in kaka japiny weche manopuso ng'uono manokwayo diwach nang'. Erokamano aparo ni en gima so unfortunate wan kaka oganda mar Luo ng'amotho en ng'at ma kata kanochwanyi yudo chance mar timo neno kata liende en ni you forgive. Koro kata bedo mani baba nyocho chwanyo Kaiga in one way or the other but gimanyo wacho ok ber. An kanyo winjo gimanyo Kaiga wacho nokanindo. I tried ma mobilize jowa through X-Space, through all my platforms mondo gwe tao nikech kamanyo en tiere kaka jalup jakom en devolution mane baba manyo mok ni manotimore nade manokedo ne. Koro ne ok en wach maber ahinya. An gima nyalo wacho agombo ni nyoka ego sagwe tao kendo king'iyo governor Manyeri no mok joma community kendo nyochako mok joluo. Koro agombo ni wadil gi Kaiga jo Kenya ne Kaiga kaka Kaiga kik gimien okuyu te richo mar Kaiga. Koro gima neno honorable monego beni Kaiga tim kendo onego resign being a governor obed honorable or I want to beseech my colleagues MCAs Manyeri they go ahead nikech office ma Kaiga hold is not just a mayor office an office ma momiluor to be a governor and is a government of his own. Kora nagombo ni kaka Kaiga ok nyal nene honorable to resign being the governor kaka nyo resign bedo jakom mar Council of Governors ta beseech MCS Manyeri mondo oter impeachment mar Kaiga gi misconduct ma mosabedo katimo. Machielo adwaro kwayo oganda Luo moso leaders wambe magwa ang'eyo ni wan gi chwang' kendo wan gusuni chunywa tadwa kwayo for example my party chairman mama governor ma Homabay sani gima mama wache dhoge jo Kenya ng'iyo kendo en gima nyalo wang'o piny. Baba was so forgiving madeni baba bedie taparo ni baba dene Kaiga ne madek oyude godo kata kod limo Nyeri. Koro nagombo ni ka waero baba dieri to wakauru timbene wakopi uru timbene mar kelo jok mok dware wakel mondo bed osiepewa e seche ma pod wantiere mood mar ywago babani. Mogik ang'eyo ni jo okuyu ok ni okuyu nok dwar Ruto. Okuyu oero mana Ruto but okuche percentage mancho ok dwar Ruto go nok dwar president nikech Raila. Koro sai mochopo both side ne Mount jo Mount Kenya to gi jo Luo. Ka nyocha intiere Luo of which am a casualty onge seche mana nyalo mako microphone moka luongo nying baba kata moka goyo ng'ama opponent ne mondo miya aswe godo jo Luo. The same way ka intiere Mount Kenya the best thing minyalo time ni yanyo Raila mondo ibed relevant gi jo piny. Aparo ni koro Raila onge baba Nyasaye okaw baba has done his best to this country. Nyasaye okaw dhi yweyo. Agombo ni okuyu koro manye narrative machielo maginyalo godo votes mag jogwenge giwe baba ywe gi kwe. Wan be kaka oganda mar Luo baba has done the best for us. Wamanye narrative machielo mwanyalo yudo godo mwanyalo rito godo jowa kaka oganda mar Luo mok mention nying baba. Sani kwa mention nying baba ten mana mention nyinge mana mara appreciated but not to sway jo piny mundo at least yod gombulu. Koro gini anakia kaka wang'ni okuche dhi time wach mancha gi anyogo Raila mondo giyud gombulu cha gikendo kaka wan bende wajo Luo kaka wadhi time e wach mar yanyo opponents mag Raila mondo wayud gombulu. Koro nagombo ni wachange urane tunes both side both jok ma mountain to gi jok ma Lake region. Wawe uru baba oywe leadership mancho dong mar oganda Luo miwa uru narrative machielo mwanyalo riwogo oganda Luo kanyakla chiel. Again leadership mar Mount Kenya manye uru narrative machielo mok yanyo Raila kata on his deathbed
munyalo rito godo oganda mar Mount Kenya. Aparo ni sew machiel ma bende jopiny osebedo ka loso ahinya chakre odiochieng' manyore mbui magwa mopogore opogore mar oganda. En kaluwore koda aduoka ma bende koro noseduok godo mano koro gavana e kaunti ma Nyeri. Ahinya aduoka ma bende duond bura mar ODM kokalo kuom jakom gi mano Gladys Wanga